okenge mage monego ket piny mar ponono obed kare kata ochop kare? Ing'eni abro penjo ni gweno to gi tong' mane ma okwonge piny. Mano gimotamo dhano duoko. Anyalo wacho ni mano en gima dwaro rieko makende. Koro chik mar osuru ok owuog kuom ker. Chik mar osuru wuok kuomwa kaka jopiny. Ang'o miyo wuok kuomwa kaka jopiny? Wan jopiny wayiero jotelo ma wabunge, MPs magwa. Koro treasury malieko mondo o increase usuru bro tero paro margi e bunge e gimiluongo ni Finance Act 2023. Koro mawatiyogo sani en Finance Act 2022. Mano bedo signed gi ker mosedhi Uhuru Kenyatta on 1st June 2022. Mano matayo wasani. Omiyo serikal masani bro tero paro margi mag usuru e bunge mabro bede finance bill koka bro bedo signed as Finance Act gi ker masani. Paro mag loko usuru gi te bro bede finance bill ka. Koro kanye mana ng'iyo ni wan kaka jopiny ng'eni nyocha wayiero to seche moko nwayiero ni ma owadwa, nwayiero ni ma e ja chama wa, to nok wang'i ni ng'ani samodhi malo kucho bodhi ng'iyo weche ma inyowa kake usuru e yo motegno. Koro paro man ni nyaka kuongo kas gi finance bill konyo ngima jopiny koso bende jao ngima piny. To seche ma proposal chiko biro mondo losi mar ochumi mar tax, nitie gik mowinjo ng'e.